adiera maket kod mano. Oyangore kata sirkal lando ni ogol nyinge kanisni moko e register margi. Kanisni go ni odhi nyime gi lamo kaka pile. Jafwambo mar Judith Omondi leronwa kaka odiochieng' ne obedo ka en Jumapil mokwongo nyaka nyocha ne lande ni kanisni go gol nyingi e register nikech kit kaka gitayo chenro mag alam magi. E okinyi mar Jumapil, wuotho chakore e chuny boma ma Nairobi mar rango ka bende alam dhi nyime e kanisni manyocha jandek riwruoge ogolo ko nying-gi e register mar kanisni ma opuodhi e pachoka. E kanisa mar Helicopter of Christ Church, achiel kuom kanisni ma ogo marufuku, lemo ne dhi nyime kaka pile. Wer alam kod yalo mochuo chieng' ne omoko e kar lamoni. Jayalo Bishop Thomas Wahome ne otelo ne jolamo mage yalo kaka pile. Wahome okoni lipot mar ni kanisa ne ogoli e register en owuon pok ne oyudo, ma oneno kendo winjo gin mana mawuokie mbui kod ute fwambo. Osingo chwalo ng'ur mare nyim jandik riwruoge mondo mi yangi kendo kaka kar lamo e pachoka. Kuhusu hii gazeti notice, hata mimi nilifanya kuiona kwa social media ikitumatumwa huko, baadaye kuangalia nikashindwa ni mambo gani. Nimeweza tuma email na Mungu akisaidia Jumatatu ambayo ni kesho nitapeleka hard copy ya kwa appeal, kwa sababu naona mimi sijasikizwa, naona tu kwa social media. Jolamo mag kanisa Helicopter bende oywak ni gisebedo ka giwuotho kod jadolo Wahome kendo pok gineno gimoro amora madikel chich ni puonjne galagala. Nani alisema ati kanisa moja ikifanya makosa lazima iaffect the whole nation? Lazima mtu apewe notice. So sisi tumekasirika na tunaomba serikali maneno ya kanisa. Kuna wale wenye wamesimamia makanisa, vita za kiroho. Serikali haiwezi pingana na vita za kanisa za kiroho. E kaunti ma Malindi bende lamo ne odhi nyime kar lamo ma New Life Prayer Center ma otelie kod jadolo Ezekiel Odero, kata bed ni ne ok oyiene jofwambo donjo e iye. Jayalo Ezekiel Odero kata kamano ne ochwalo ng'ur mare nyim doho mar neno ni kar lamo mare ok owit oko chuth. Piny owacho ne orucho oko ndikruok mar kanisa mar Paul Mackenzie Good News International Ministries, mar Ezekiel Odero New Life Prayer Center, King's Outreach Ministries, kachiel kod Helicopter of Christ. Kanisa mar King's Outreach nyose kwedo report matudogi gi timbe ma ok ni kare kit lamo margi. Moko kuom jodolo to orwako okang' mar sirkal mar chako timo apedha ne kanisni kendo golo oko mago ma ineno ni tayo chenro mag yo ma ok ni kare. Lamo ma onge gadiera, kao joma tuo tueyo gi tonde kendo kete udi. Giwe muma en ler, wach Nyasaye en ler, kendo ok onyego wuond ng'ato ni nitie Nyasaye moselor, mosebiro masani osebedo piny monego giyie kuome. Koro gikwel gik mag miriambo mag dinde mondo walam Nyasaye madiera mane obire e piny mondo ji olam. Moko kuom jotelo ma pachoka bende onyiso sirkal ni omed rido kanda inono ohala ma itimo gi kanisni ma pachoka kod timbegi. Na jambo lolote, iwe ni chama, iwe ni kanisa, iwe ni nini ambayo inaweza kuhatarisha maisha ya wananchi wa Kenya, lazima serikali kuchukua hatua. Tumekuwa na makanisa katika nchi yetu. Tuna Katoliki, tuna Jeshi la Wokovu, tuna AIC, tuna MBC na tuna zingine nyingi ambayo zilifanya kazi ya kuhubiri neno la Mungu. Lakini hizi zimepatikana na mambo ambayo hayajaonekana, na tunajua na imegunduliwa kwamba watu wengine wanaenda kule kutoambiwa watoe sadaka ya watu. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend duond bura mar Kenya Martha Karua oseyo jotelo mawuok